mago. To nyalo bedo ni ang'o matimore ma omiyo kinde ka kinde ka wachomo yiero, nikech wang'eyo ni yiero mar higa mar 2027 ok en yiero mokwongo ma piny Kenya dhiye. Piny Kenya osebedo ka bago yiero kinde ka kinde. Angel korka kori paro nang'o momiyo wechegi mago mag athua kata weche mag hate speech kinde mathoth biro mana ka jopiny ochomo yiero. Gino ma iwinjo kanyo kaka James wacho ni josiasa kochako siasa man e gweng' ni ng'ato kik dhiye kiwuok kama kama to kik ibika, kendo jomoko bende isieyo, kendo dhok mitiyo godo ok en mano makare ahinya. Ang'o momiyo kinde mag siasa kochomo ema waneno ka liech ma kamagi biro? Josiasa seche moko gitemo nyiso picha mane korka kori Angel? Siasa en gima wayiero higa achiel gima determine the next 5 years. E higa mokwongo mar jatelo moyier, jo piny weyo jatelo mondo ti, kendo gidwa miyo jatelo thuolo mondo gine ka jatelo tiyo kaka ne giyiere to gitimo gima jatelo nowacho no botimo. The second year ji chako timo reference gi gima nyochi wacho kapok omiyi kom. Wachako ng'iyo ni to bende isetimo gik mani wacho, to kapodi be isechako kose gichakre. Koro mar adek, the third year now, jasiasa koro is getting pressure nikech koro ng'at moro kendo madwaro komno osechako neno mashida mar gik mapok itimo kod gik misetimo. Koro most of the time kata kinde mang'eny e piny Kenya kata gi pinje maoko, ok ochuno nyaka bed piny Kenya, siasa bet mang'eny sama waluwo yiero nikech gima ng'ato ka ng'ato manyo tije. Sama jasiasa ong'isi in rawera ni dhi e ndara mondo ibakidi kati to ng'ato go panga, idhi bakidi kirito tij ng'ato to tiji kethre. Koro en manyo tich ema omo hate speech nikech gisefwenyo ni they cannot attack each other ideologically. Ng'eny gi onge ideas, ng'eny gi onge manifesto, ng'eny gi onge pach japiny mathagre ordinary mwananchi e chunygi. Nikech kiwinjo kaka giwacho, ng'ato wacho ni kik ubi koni mar joma kama, kik ubi koni mar okuche kata jaluo, kata koro kaka nyocha waneno Homa Bay kiwacho ni kuonde moko jolinda wananchi kik dhiye. Mano nikech jasiasa ma that particular area okodwa ni ji otang' the mediocrity ma is doing in that particular area. Ng'ato imiyo 2 billion mar loso ndara, kanyocha gin Homa Bay gache ringe puothe, matiende ni nothing is being done according to what they are purporting to say that they are doing. Koro siasa mar hatred, it is the only way kendo eneyo kende mar counter attack the reasons at the ground nikech onge ideologies. Kendo adwa ni sama Cynthia kendo adwa ni sama Cynthia wacho ni odwa komb Homa Bay, wachak ni what have you seen that is wrong and what are you willing to change? Mane gima ja Kenya dwaro sani. E gima omiyo sani kiwinjo ni ja Kenya wacho ni mimi ndio Sifuna, mimi ndio Babu, mimi ndio 2 term, mimi ndio 1 term, it is because they are identifying with a particular ideology. Okay? Koro an poka wacho kumachunge, but I am 2 term. Poka wacho kumachunge, but I am 2 term. So I believe that Gunism, it is something that the opposition is cooking for the government. And I strongly believe so. Ang'o mi paro ni kweth maketo sirikal tesre makoro onego bed ni seyo kotudore kod weche go mag Gunism, nikech par ni kweth masiro